Kawuok Migori wadhi e kaunti ma Siaya, jotije mag kambi kunyo mula Amlite Resources mayudore e sub kaunti mar Rarieda ne obago ng'anyo mamuol ka gikwedo chik mar doho mar loro kar tijgi. Ma bang' ka riwruog saga mar Rarieda Artisanal Miners Savings and Credit Cooperative Society nyocha oyudo puoth mar doho madwaro ni ochungi chenro mag kunyo mula mani North Ramba sub-location. Kane oloso gi jofwambo e kar tijgi molor ne jotijego kotelni kod Eunice Oluoch, oyango ni gidwaro mondo owit oko chik mar doho mawacho ni kar tijgi ok opuodhi kendo ket ngimagi kaka mabende koro keto ngimagi kama rach ni ok en adiera. Jotijego yango ni kambino osekonyogi kod miyogi tije ka koro gikwayo piny owacho mondo odonjre wachno mondo oyawnegi kar tijgi ka burano ibiro winj tarik 22 dwe mar ang'wen higani mondo mi ogolne ng'eto. Giwacho ni Amlite tiyo maonge license mar blaster, Amlite, gi, Amlite tiyo maonge gi license mar, mar tich ma, ma general, kendo giwacho ni Amlite is polluting the environment. Wan gimiluongo kata ni rego kidi kata wang'o akia ni mali ok watim. Kata mercury ne ma pok wanene iye ka a. Through nyaka ne investors gi bi kae pok wabedo gi kwe nikech wayudo ni en gongo wich koni gi koni kendo wan kaka workers ok wasebedo achiel nikech iyudo ni ka ng'ato oseneno ni itiye kambi mar Amlite to ng'ato tiye kambi mar Eagle Mining iyudo ni winjruok onge kinde ka koro gino osekelonwa thoth weche mang'eny ma ok wasebedo ni to weche gi wuok e yo mane to wan ka nwarwako investors gi te ne gia kundni mopogore opogore kendo nwang'eyo maber ni ka gichopo ka to dongruok nwadhi yudo kaka jo community ma North Ramba ka. Wadwa ni joka oti, jogi be wadwa ni oti. To jomoko bende ka nyalo biro to gibi gite mondo wadhi uru wati mondo ji oter community mbele. To adwa wacho ni ng'at ma ichulo ama ng'at ma chung' kaka fault witness ni mondo thir kambini. Adwa ng'isi ni ok igori gi wuon kampuni ni, ok igori gi population mani kani, igori gi development mar gweng'i ni wuon. Kwayo chief ni mondo wadwa miyogi to amiyogi 24 hours mondo gibi ka gi confirm gik miwacho ni timregi mondo giwuog oko. Kedo gi wach mar lwende mag kit chwech e kaunti ma Homa Bay.